Yuyo moro madundo dago mar mondo mi kende wawinjane pat jopiny mago mawuok e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinjane ni to jo Kisumu no wacho nango kata wacho nango kotudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' ma kawuono wawinjane mondi. An gi nyinga iluonga ni Franklin Ismail Wasonga, aspirant MCA Migosi Ward. Kaka rawera mathin ni jogo kura mang'eny oluoro rowere matindo gi komitelo. Nikech wasebedo kwa miyo rowere moko telo matindo mbele kanyo to dhi gi failwa. Gidhi donjo gi tama mang'eny, koro jotelo gi yudo mana komedo mon, jotelo gi geda, jotelo gi nyiewo mana geche madongo, to wigi wil gi jopiny ni japiny be dwaro maendeleo. Gimoro malich wan go to onge, but gima ng'eyo ni wan gi skills, wan gi energy, and wan gi power. Resources, maybe financial resources ema waonge go. But what I believe kenda ng'eyo ni when given an opportunity, no miwa opportunity ni mar kelo telo ne jopiny wabro deliver. Ginyinga ilonga ni Lindo Gweno, jadak ma Kisumu County. Ineno ni jogo majorowere, jineno ni pod gionge gino milongo ni experience. To aseneno jogo be milongo ni jotelo, moko kiyiero, to kodhi e kucho tok tine japiny. Koro japiny wacho ni to ere kaka adi ng'eyo ni to koro in ng'ama ber. Mokwongo in rawere, ionge experience. Mar ariyo, waseneno ka jotelo moko kwadhi to dhi to lokore. Koro mana achiel kuom gino mathago jogo marowere kabisa e wuoth magiwuotho ka gimanyo telo. Kendo yudo kendo gimoro mathago gi en weche mag manyonge kata weche mag pesa. Nikech rowere mang'eny onge gi pesa maginyalo tiyo godo kipimo gi jomoko mosekuongonwa kata osekawo ngang' mambele mar telo. Koro gionge gi manyonge mang'eny maginyalo tiyo godo. Koro yudo ni moko luor kata donje siasa, luor kata manyo telo nikech gineno ni ofuko gi ni piny. An gi nyinga iluonga ni Joseph Adede Sheshe, rawera matin modak e town kaendi kendo timo gimara mar town kaendi. Ng'enyne jogo kura oko trust ga josiasa matino tindo. To an gima ng'eyo ni tin oko nyiso ni okinyal tiyo. E gimomiyo wanyiso jogo kura kata joma kawo kura sani. Sani kawo kura ikawo ni mondo ng'ato tini maber. Ok ikawo ni en jahigni 20 ni dagone ng'ato no jahigni 20 kata higni 50 kata higni 80. Ikawo kaluwore gi agenda ma ng'ato nigo. Koro gimomiyo nyiso jok madhi go kura ni trust, ibed ni trust man mida trust go jasiasa obed based on manifesto mare. Trust obed based on gimo nyithi timoni. Trust obed based on record mare. Koro kata kobed no tin manade, kiki wach ni ng'at matin ok nyal tiyo. Ng'at matin be nyalo mana tiyo. Chalo mana gi class. Kata class, nyathi ma hige tin nyalo yomo ng'at ma hige kata higni 3. Onyalo yomo ng'at ma hige kata higni 5. Rieko opogore gi higa. Mana kaka tich opogore gi higa. Gimomiyo wacho niya, kik ukos moko trust jok matindo, big ni koro gin joma tindo. Nyinga en Onyango Brian Otieno, Aola. Awuok West Seme, kendo an jachung' madwaro MCA ma West Seme. Osebedo matek ne jogo matindo, mwadendo ni yudhe, chung' kendo dhi piem e siasa mabiro mbele ka 2027. Gimomiyo matek negi en ni ji mang'eny oko trust gi kata oko yie ni gin bende onego gidhi e piem machalo kama. Nang'o? Mokwongo, oganda mang'eny paro ni siasa en bedo gi pesa. So they don't trust anyone maonge gi resources ma enough to do politics. There are various ways mwanyalo compete go fairly a ground gi joma dongonwa kata joma financially able. Number one, beginning kata chako gi convincing young people mondo rally behind one of their own. Because as a young politician, we have realized kata an asefuenyo ni oganda mang'eny madhigo kura. E kura mabiro ni en joma mine kaka pile, lakini wang'ni joma tindo kata the youth nyalo bedo mang'eny moingo joma mine. Haya, paro